to ne wa promise to raj onge jatelo gisa we kane kora penji apenji bati yes kama ogowok 230 moduogo e kiwango moro kato anyisi ni 170 180 kanye koro ndalo mane mogo 230 niwinjo ka weke gine go koko ingene weke oko address gik ma wacho weke onego wache ni ya ni gik mancho Ruto promise mane mancho promise moko timo alright anyisi ni cost of living ntie okang mose kawo ma reduce cost of living mano gima ntie kendo jo Kenya ng'eyo to koduoge wach fuel ingeno weke onego bed open enough onyisi jo Kenya ni ang'o momiyo fuel beche ni kama entie no ang'o mokele kanyo ngeni mane kuko wacho no one focus e gimo wacho wabedo jo adieri nikech okwo wani ni mafuto medi to kinyiso jo Kenya no medi nikech ang'o ingeni ka Kenya Kwanza no kaw government wan no gonwa kura gi jo milongo ni hustler jo milongo ni poor people yani jo mane piny samitimo taxation and initiative mar government under article 209 owachi ni president nyalo impose taxes to taxes monyalo impose gi nyaka kale parliament mane mi neno kala finance bill 2023 ni itere parliament MPs mag weke gini nyaka discuss to nyiso niya gik mineno koro kaka taxes king'iye in generality king'iye kaka ewiete iyudo ni wa tax jo milongo ni jo wealthy jo manigi pesa lakini jo maonge pesa jo mane piny onge kaka tax omulo jo mane piny owene gi thuolo kendo owene gi nafu mane nyiso ni ya VAT ingeni tie kaka chulo tax direct gi jo mok chul tax mok direct pay as you earn ichulo kalori gi kiwango miyude pesa iyudo ni turnover tax ntie kako kete ne jo manigi pesa jo maonge pesa ok chul gik machalo kama magi moko magin jo matiyo mai wacho ni pay as you earn mago jo matiyo machamo sara ne wangi wach mar iwacho ni bech gik moko sedok moko ntie kaka sirkal oketo kenge maboro ko gipiny ngima ka kuom ranyisi pur wacho no kel mbolea manengo ne ogonyore tinga madhi puro puodho to diesel oidho malo ere kaka iwacho ni idwa duoko nengo pur piny mokwongo ingeni sani king'iyo juma puro ji nyose puro ji doyo mano gima nyaka ing'e mokwongo gima important ni wakao farmers wa register farmers more than 5 million abich gi wakete data manyiso ni giyudo gimiluongo ni voucher ki ikao mbolea mari tioro ni mana message tidhi kawe ebei kanen 5000 odoke 3500 kisa ka mbolea ntie kothe ma available magide giyudo kucho chon government ne tiyo gi milas jo marego mogo to jo mane rego mogo gi yudo ka weke ni gin mane gigolo bando Mexico to gi Brazil ema gikele Kenya to gimiyo milas mane kama ne giwani gimilongo ni subsidy mane pesa mane giyudo koro nge gimiyo gigo koko nikech wagolo subsidy cha koro wano focus e farmers to pur mar tinga mano jo mapuro ilongo ni puodho maduong onge puodho matin minyalo puro gi tinga ngama puro puodho maduong more than 10 acres mano nyiso ni mano ngama nigi pesa nyalo afford ing'eyo ging'iewo gi in a way niya the wealthy nyaka be tax lakini jo maonge pesa ingeni money is the standard money is a ratio yes but